Sani antere kae kod jaod bura ma Suba South mano mheshimiwa Caroli Omondi. Mechwalo ote magi asingo ni nabo bedo kasomo. Wilson Ouko Adur wacho ni ODM sani bagni kabisa. En chama maduong' kendo en momanyo ng'ama giriwre godo nang'o. Aya, boy, wacho ni oneno eyo makare ka entiere Naivasha, wacho na mor gi twaka, ong'isa ka ni Joyce, ODM leadership masani decide gigege kigena without consulting jopiny. The likes of Governor County ma Homa Bay no chako wero tutama kata ka jakoma pok otho. Ote machielo, Oginga Jared Nyarwath, wacho ni Caroli should be realistic on what he's saying. Wacho ni he shouldn't talk because people are talking. Wacho ka ni they are the first people to join Ruto. He has announced he'll not defend his seat on ODM party. Wacho ka ni no, his chief advice on the wrong being done. Mago moko kuom ote manyakwara mugia juang chwalonwa awiti jarodi benengiso ka enono eyo makare ka entiere rodi kopanya. Mago mana ote ma nyakwara mugia juang chwalonwa kokali yorwa duto te maga tudruok okinyi makaona no ka janeno moro kanyo wacho ni telo mano mar ODM ema nyalo bedo ni ok ni kare. To nitere jo siasa moko katiyo kod ranyisi kata kaka Babu Wino ka bende osebedo ka wacho ni duond bura mar ODM winjo be ni keto ng'ala manyime mano telo mano mag rawere matindo ahinya te duond bura mar ODM. Nyalo bedo ni mane gima ODM okoso gi sani mano nywako lwedo rowere matindo magin bende gintiero ng'ala manyime mag manyo kombe mopogore opogore kod telo to chunygi gombo ni gibede ODM to ODM seche moko be ose yaw thuolo makare kata lwasi makare ne rawere manitiere siasa pacho kae. Rawere to ng'eny ODM. King'iyo kata mana party organs kata elected officers jomose yier balance no baba noketo maber. Nitie jo ODM oting'o joma tindo mang'eny, gibed joma miyo, gibed joma dichuo. Mano kanyo baba notimo gima ber kabisa gintiere. Apani gima Babu temo wacho en mana ni tolerance odok piny, contra review ji ok dwa winjo, kaeto decisions itimo kaka bura moro wacho kanyo maonge consultations. Apani mage complaints mag Babu. Omiyo Babu bende ji owe yanyo Babu, ji owe go Babu. Weuru Babu owach mana mare, umbu wach maru, ka ji winjore ji bro ng'ado bura kumoro. Siasa ka endi kata ogendni mang'eny, ing'e ni ogendni ma pimo wach to ng'ato mi thuolo wacho mage dhiga mabor. To kochopo kuma nitie gimoro ni echo chamber mari chae miwinjo, to ka ng'ato dwa temo pingi tisewuok gayany, to konyisi ni giri no close point to kidie misebayo tisechako go koko. Ing'e ni tindo chopo kuma functions magwa iting'o ji gi bas timwago kumoro, gone uru koko. Kata function poko rumo ka gisego koko ineno ka ji wuok ji dhi e bas obed liel. En gima marach, watimo siasa marach kabisa moduoko ganda luo piny. Nyaromo gi jaduong' Okero, Isaac Omolo Okero, ka wadhi ko ni watimo rapar ne osiepo monyocho tho ni Professor Lore. Okero en 97. To kineno Okero ndalo mane en Minister for Health, Minister mar Transport, ndalo go to natino kanene. Anang'e kanen chairman mar Kenya Airways. Kawuna neno ka turbulence at KQ headline ka. Okero ne second chairman mar Kenya Airways kano wasetimo privatization. Okero kano wuok kanyo no we 4.5 billion cash in the bank mar Kenya Airways. Excess cash profit manowe. To tinde king'iyo joma chalo Okero ka ineno ni ndalo ka leadership Kaluo ne obedo based on gik moko adek: competence, capacity gi character. Gigo ne nitie. Tinde weche nitie kaka gin. Koro ano kanya wacho ni